ka chielo manregi ojalo kinde mamachielo to chopo koting'o magina kido mar AK-47. Mana kadiemo wang' nono, achiel kuomgi pamo jotije mag dukano gi ojalo, kendo giduto gidhi e lo kaluwore kod chik ma jonjorego ogolo. Bang'e to tipo mag wang' dede yango kaka jonjorego thothni mar yawo duka, kendo bang'e to gichuno Ezra mar chiwo omenda duto manoriko osemako e odiechieng'. Bang' thuolo maromo dakika 2, saa 5:38, jonjorego wuok oko mar duka kendo achiel kuomgi duoko ng'e yamo midiyo gi lwedo ne achiel kuom jotije mag dukano, kama chielo to ting'o jwala moro ma majan e lwete. Bang' nyiriri machuok, jonjorego duogo kendo dukano ka koro giramo ni nyaka Ezra gumbe migi omenda duto, e kinde ma Ezra to ywak ni lwete odong' nono. E kindeno, jotije adek mag duka Ezra yudo thuolo mar chungo gi ng'we aputh njiri kendo gichako goyo koko mondo jopiny oresgi. Kae ema jonjorego wuok e duka kendo giidho apiko ma jariembo mare noriko ritogi. Kaluwore kod monj ma kamano, Ezra gumbe wacho ni noyudo hinyruok mopogore e fuoni mag dende kod wit omenda mohew gana 140. Sama ne jogo atakwa, noyudo lal e mwandu mane wan godo kaka an johala usi toke kae, sechego nane tich kaka pile. Koro sama ne atakwa noyudo kana uso, nayudo lal mar 140 to 150 kaka uso ga roughly, nikech pok naloro maber, but mane pesa mane gidhigo plus simba matiyogo mapile plus simo mar mpesa mane atiyogo plus simb osiepna mane en godo e fuko ne bende gikawo. Mago e lal mane wayudo, kasto gi tong' mane otong'ani bende. Nanenogi sama gidonjo, kata sama wating'o wang'wa ni wanenogi. Mosong'a mane tong'o bwanani, kako yating'o wang'a to nene kotong'o bwanani beti mokwongo. Then gidonjo iye gite, sama ne jabetini odonjo, jabondeni nodong' e dhot. Then gidonjo gite iye, sama ne gidonjo ni mane wayudo thuolo mo escape. Koro nwadhi kamano, mwagogo koko, then giwuok e ng'weche i duka, to gikawo apiko kama ne giweyo ka to gidhigo. Bang' goyo lipot ka obila, Ezra kod jowetene noywago rochruok mar arita kwe e chiro ma Ajigo, ka giwacho ni kweth mopogore mag jonjore osebedo ka monjogi kendo rocho chenro mar ohala e chirono. Ok wamor nikech higni mok tin ne higni 2 an maloso kani nabedo attacked, magi jokwe kata jonjore nomaya pesa manyaka gisani pok arikava, pod akwano lal mane gimaya kendo ne gitong'a magiweya gi injuries. Gisani wan gi shida mar insecurity Ajigo ka, nikech mokwongo station maro ma kutiende ka onge mtoka manyalo miyowa patrol malong'o mondo mi wayud arita mapiyo kata ka gimoro timre. Koro wakwayo sirikal ni kanyalo medowa arita komedo jogo tiendego mtoka manyalo miyo wabed gi security motegno, makata ka gimoro timre ainano to ginyalo chopo mapiyo mondo girescue wa kaka johala ma Ajigo ka. E wi mano, ne gikwayo obila mondo oruch chenro mar timo nonro mane en giyudo ratichgi kendo achijego oyangi. Mar kamera nitie kendo wasetero negi gin godo, ma jogo gin joma samoro gin ma joma ji ong'eyo. Koro wakwayo mondo otim nonro mondo adier obedie, nikech gima kamano koro bedo timre ne ng'ama tiyo matek matimo ogike, iyudo ni mae kamano to lal dhi kamano, konego dhi nono kamano, onego yudgi. Omiyo wabuok makata sani waluso to waluor, waloro chon to light bende onge, makata dine bed ni light nitie jogo dura neno chon nikech no gin jomo biro sechego chal ni ne gin around ka ging'iyo kaka situation mar Ajigo chal. Koro an anyalo kwayo government mondo okonywa, gimi jokotiende police station nini Land Cruiser ma ginyalo biro go ka in case ni nitiere gimoro marach to wanyalo raise alarm to gichopo ma gikonywa kapok odhi e situation manochopeno. E tipo mar wang' dede machielo, kweth achiel mar jonjorego nomonjo duka machielo otieno mar tich 2 tarik 3 dweni e lak saa 5 wang'e, gino makelo penjo mathoth e wi jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Kawuok e lipot mar gwenge ma Gajigo ma bende nitiere sub county